Machiegni mago mag tuke riwruok mar Global Peace Foundation Kenya ochakayanga tim adhula mar nyiri motisni dongruok dala FC. Nyasi mano bagie skund primar Masigweng karuoth mantiere Ukwala, Ugenya sub-county, county ma Siaya. Timno mar adhula biro ting'o nyiri ma higni kinda 13 ga 18. Kageno maduong' mar chako timno en kelo puonj ne nyithindo manyiri kaachiel gi miyogi thuolo mar tugo ka ginyiso mich margi. Nonro mar nyithindo magamo iye ma oiwe kaunti ma Siaya nitiere 20.9. Kwan ma kama keto Siaya e thuolo mar 4 ne kind kauntis ma pacho ka koro miyo chakruok mar dongruok dala FC chiwo thuolo mar duoko chien kwan ma kama. Mokuom jotelo mano yore nyasi no kama oting'o Daniel Juma ma olero ne gibiro chiwo sir madwarore ne tim ma kamano. Tiene nyathino ok onyal somo maber. Oneno wich kuot, ji nyiere, iwinjo ga. Koro gikainago aibu ndogo makamago ok wadwa mondo nyithindo gibed ni they are focusing. Niwach wich kuot, dhier duwe en gima natural. Nitie chuo maondogi ni gitim kod osiep aeto nyiewo ni sanitary towel. Nitie chuo makian gin chuo manade.